imre nyakora magejwang mano twak mabende wabedo go kar kae twak mong'ith chieno maduol nyakora magejwang iwacho ni mano ok en giko mare en mana chakruok e kinde ma siasa medo tedore kendo oganda medo golo paro mopogore opogore wacho ni pogruok e paro ok nyis ni un jo asigu to un mana jogo man gi paro mopogore to wadong' mana joka ng'ato wadong' onagi wadong' nyikwa Ramogi Ejwang kosida dong' kata nyikwa Sinakuru makukulu Bangala madog nam gipogore ahinya kod Ramogi Ejwang to sani wan mana nyikwa Ramogi Ejwang tok bedo gi twak makamano wadonjo ka mar mondo mi weche manyien e chenro ni mano mar oimore kamoro amora ma intiere bed kacha ka remote mari ket mabor sani koro weche manyien biro ni sani bed kod ng'eyo mwachoko ni kor gwenge mopogore opogore makoro sani loso weche manyien kwachako weche manyien wadhi bedo kodi kae nyaka giko par ni inyalo turi kodwa achiel kachiel to kamotelo ne mano iyudo weche manyien to magi e thuond weche. KPC has provided information on total stocks held by OMC in number 4 above. However, KPC is not able to disclose information relating to individual OMC entitlements. Jod bura dwaro ni okaw okang' ne jo ohala mapando mauta ni mar nonro mar gi oyango ni Kenya Pipeline ni kod mauta moromo. I'm not a politician, and I hope you know that. My husband was, my daughter is, my brother-in-law is, people around me are, but I'm industrialist. Jambetre mar UNEP Aida Odinga oramo ni ok onyal loso ewi siasa masani otedore e pachoka. Ma kwano magoyo kachopo tarik 10 mapok okaw Nyanza region duto te 80,27. Oyangore ni moeo pande 80,000 kwamo ya pisa sirkal Nyanza ni maruwegi poko omogi. Machigni nyakura Ramogi Ejwang e weche manyien odhiambo ma kawuono paneleno ma kamagi nyalo achiel kachiel kokalo mbui me kwa duto te mag Ramogi TV Facebook Ramogi TV Kenya wantiere live kancha seche 24 ndalo 7 mano mar juma yudwa kacha live gi nying mar Ramogi TV Kenya kanye yudo weche manyien gi achiel kachiel par ni ote machok bende nyalo oronwa wadhi bedo kaka wasomo paro ma intie godo kotene kod weche manyien odhiambo ma kawuono weche manyien mag oimore kokalo SMS line wa menari 3 ituri kodwa bende mbui waduto te an kacha yore nying mar Cleophas Facebook fan page marwa yore nying mar Cleophas Watch e thuolo ni duto jaloko maro dhi bedo Wilson Ochuka ara bedo kodi kanya gik mar chero nyinga Cleophas Watch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka sango arwakini machiegni kawachako weche manyien kanya kura Ramogi Ejwang ni wenge duto koro menyo EPRA mano ka irito nengo manyien mano mar mauta mano ma dilandi duchieng' ma kawuono e kinde ni maluoro nitiere ni e sekta mano mar mauta moko kuom jo Kenya ni kod luoro ni nengo no nyalo medore kaluwore gi achiedh nade makoro sani bende oseneno tinende komiti mano mar od bura marango teko dwaro mondo miyo malesen kembe mauta ma opando mwandu no ka girito ni nengo omedre jod bura ne oloso kane gilimo dagmo mano mar Kenya Pipeline Nairobi kama bende ne giyango ni mauta nitiere moromo pacho kae mano moting'o nyaka dagmo mano ma Kisumu machwalo mauta e gwenge mayudore counties ma Nyamira, Kisii kod mano ma Migori. Lydia Okeyo nigilerno. Kaka yor ng'eyo adier mar chal mar mauta e pachoka komiti marango weche modhi kod mauta e od bura mamalo nochopo dag modhi ma pachoka Kenya Pipeline Company mar chuo wangi e agulu mar mauta e Thurka. We also have the other tanks. Magi gin tipo manyiso chal mar tangi mag mauta manyiso chal mar mauta e Thurka inyato dag uso mauta madongo mantie Nairobi, Eldoret, Mombasa, Kisumu kod Nakuru manondo nyiso ni duto ne gi mauta moromo. As we were looking on real time, there was product going out and product coming in. So it means it is in and out simultaneously together. And that is what we want to see. Kaluwore gi system ma jogi onyisonwa kata osiemonwa ni mafuta ma wan ge Kenya kata manitie Kisumu nikech mafuta mimodho e Nyanza region wuok Kisumu so mafuta manitie Kisumu waneno ka wayudo ken mafuta moromo tero Kenya kendo nyiso ni en gima nyalo tero jo Kenya kata ndalo 14 kata moingo ndalo 14 to kendo nitie mafuta kata masani kaka wawuoyo ni bende osedonjo Mombasa iloro iole tengni mondo be okel piny mwalo kone. Penjo kuro tucho nito enang'o mamiyo mauta bedo maonge e moko kuom gwenge ma Thurka. Kembe ma wacho ni mafuta onge nigi mafuta
to girito kawuono kopo ni nyaland nengo mafuta mondo medre mondo ginwang' ohala. Madiri manitie ni kango siland nengo mafuta kinyini ne kama mafuta nitie. Koro mafuta to okonge, mafuta to nitie. Jo ohala ema oketo jopiny chandore nikech gidwaro ohala mang'eny. To wanyalo kwagi ni wek sand jothuro. Koro mancha giwaro gi bei mapiny, gipando ka girito ni mondo omed bech mafuta mondo gilos pesa mang'eny. To mago jo ohala maricho madwa mayo jo Kenya nikech kata sama mafuta makoro chal ni gipando ni en mafuta makuma ne ginyiewe gi bei man piny. Koro ok ane ka nitie tiende pande mondo ang' ouse bei mamalo komed bei kendo chiw bei masani. By tomorrow, that aspect of hoarding will not be there. Either the prices will have come out, and so that urge or that insinuation of hoarding will be out. Jod Burago nyiso geno margi ni IPRA bro kao okang' owinjore mar chik mar chiwo kum mowinjore kaluwore gi chike mapachoka ne kembe mopando mauta. What we expect, the least we expect, it is withdrawal of licenses and never again that businessman to ever be allowed to operate anywhere in the fuel industry. Jokanyo ma committee no kotelne kod jakom margi ma en jaod bura Nakuru Town East David Gikaria no saso jotije mag kambino gi penjo mar ng'e adier ewi nonro matut mar mautago kakoro gisingo cholo report man kod ler matut ne committee no. Ruto's administration is also keen on matters of taxes and taxation, and I know it will, to the best of the interest of this country, that it will be able to look into that pricing aspect of it. Committee no nyiso geno margi ni pono ni medruok nyalo bedo e nengo mar mauta, serikal ok bi medo osuru ne jopiny kaluwore gi osuru mar Petroleum Development Levy ma ikawo e wi lita ka lita magiwacho ne kaber to piny owacho winjo tigodo kar medo osuru. Report no nyakoro mgajong makoririto gi committee mar ngawechego mag mauta e od bura koya Kenya Pipeline Company makoro bro nyiso ni to mauta mantire pachoka mauta mane ma en mar jo Kenya to mauta mane winjo be ni kale pachoka kendo dhi e pinje ma oko. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Kenya Pipeline Company headquarters Nairobi. Kokesigana no ma Lydia Okeyo en kama chelo ni achiel kuom kembe mano miyo rak mano mar kelo mauta pachokae kod migawo mano mar teko mong'ere kaka Oryx Energies okwedo okang' mano mar sirkal ng'ado oko orak margi ka giwacho ni gin ne gikelo mauta kaluwore gi kwayo mano mar migawo mar teko. E nyim komiti mano mar od bura mano mar Senate mar teko, kambi mano mar Oryx oyango ni mauta mane gikelo en mano mane okalo e kwayo mane omiyo sirkal nyaka sani bene koro okawnegi sirkal koro okawo okang' mano mar ng'ado oko winjruok makamano. Luoro nitiere ni oganda jo Kenya ema koro nyalo dhi kawo ting' mano mar chulo lal makamano maromo omenda maromo bilion 12. Chris Owino nigi ler mathoth. E nyim komiti mar od bura mar Senate mochung' ne weche mag teko, kambi mar Oryx Energies osoko wang' migawo mar teko kuom ng'ado oko rak margi mar kelo mauta pacho kae. Director mar Oryx Angeline Mangi wacho ni migawo mar teko kokale oboke mar tarik 19 dwe mar adek higani ne okwayo gi mondo gikel mauta pacho kae maromo metric tons 60. Was communicated directly to me as the managing director of Oryx Energies from the official email account of the principal secretary for the State Department of Petroleum in the Ministry of Energy and Petroleum. Kata kamano, migawo mar teko bang'e ne ondikonegi kayango okang' mar ng'ado oko winjruok makamano. Mangi wacho ni eseche mane giyudo oboke mar ng'ado oko chenro mar kelo mauta pacho kae, meli moting'o mauta mar migawo mar teko ne osechopo e dho wath mar Mombasa. In the letter of acceptance that we got from the ministry confirmed the acceptance of 60,000 metric tons of PMS with a delivery window from 5th to 7th April. The shipment was already en route for delivery to the port of Mombasa when the ministry cancelled. Kambi mar Oryx Energies okawo chung' motegno ni gin ne giluwo winjruok margi kod migawo mar teko omiyo piny owacho nyaka kaw ting' ewi mauta mane gikelo pacho kae kaluwore kod winjruok makamano. We acted in reasonable and good faith on a formal written invitation from the competent authority. Kaluwore kod okang' makamano, kambi mar Oryx Energies dhi yudo lal mar bilion 16
osigo ma jokenya nenore ni ting'o kokalo e nengo mar mauta. Pod ok oyangore ka ting' makmano sirikal dhi keto ne jokenya e nengo manyien mar mauta madhi chakore chieng' tich adek jumani. We also note that by the time of the cancellation of our deliveries by the ministry, a binding contractual arrangement had been established through the exchange of formal written correspondence between ourselves and the ministry, and we had already committed significant operational resources in anticipation of performance of our contract. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kokisigan Chris Owino kamachelo en jatend piny Kenya William Ruto omedo chwalo mbi mare e gwenge mag Kisii kod Nyamira odiochieng' ma kawuono ka olemo moko kuom chenro mago mag dongruok mano moriwo gedo mano mar chiro mano ma Mogonga gero ute mano mag jopuonjre kuonde tiegruok e kind kuonde mamoko. E limbe mare osiemo Wuonorak ma owacho ni osedigni e tieko gedo mano mar apaya moro mayudore Nyaribari Chache mane ochanki higa mar 2018. Crispin Otieno nigi lerno. E odiochieng' machielo e limbe mare e gwenge mag Kisii, jatend piny nodonjo e kaunti ma Kisii gi teko mathoth. Limbe no ne ochakore kar od bura ma Bomachoge Borabu ne sidho gedo mar chiro mar Mogonga, udi mag jopuonjre e kar tiegruok ma Nyamache kod chenro mamoko mag dongruok e gwenge ma Bobasi, Nyaribari Masaba kod Nyaribari Chache. Mogonga hamjambo. E gweng' ma Keumbu, Nyaribari Chache, jatend piny ne onyiso ichwang' mare gi Wuonorak moro madigni gi tieko gero apaya ma Sosera e kona Ramasha nyaka Kiomiti, ndara mane osidh gedo mare e higa 2018. Sasa wewe mtu ya ndio ya kera, wewe bwana simama hapo, wewe bwana Magondo. Huyu contractor sijui anaitwa nani? Man. Huyu contractor mwambie atoke kwa barabara yangu aende achome makaa. Jatend piny otiyo gi limbe no bende mar soko wang' josiasa maketo sirikande tesre ka wacho ni gionge gi mise motegno. Osingo ni en kod sirikal mar Manywanda ma onywando ODM biro medo riwo Kenya. Mimi nataka niwaambie wasikuje kutukanana hapa Kisii. Kama wako na agenda wakuje waambie watu wa Kisii. Jotelo mane oteno Ruto e kaunti ma Kisii kod Nyamira omedo singo ni gibiro tiyo machiegni gi sirikal kendo neno ni gwenge mag Kisii okrwaki e siasa mag kweth makwedo. Baba alipolala alituambia tubaki na baba ambaye ni wa chama ya UDA. Tushikane na yeye tupeleke serikali mbele ama tuachane na yeye. Ruto otieko limbe mare mar tich ariyo ka orango gedo mar kar thieth mar kansa e boma ma Kisii. Crispin Otieno, Ramogi TV. Kama chelo nyakura mogi jwange ni Senator Maviga Godfrey Osotsi odiochieng' ma kawuono ndiko dhoge ka obila e sendo obila mano ma od bura mamalo Nairobi e wi goch manogoye gode kaunti ma Kisumu jumachiel mokalo. Okinde mag Osotsi kotele kod gavana ma Siaya James Orengo koro dwaro mondo mi jagoro e migawo mar arita Dr. Raymond Omolo bende mondo mi ondik dhoge ka obila e wi gimong'eyo e wi lwenyno. Jotelo mamoko mag Linda Mwananchi manoteno Osotsi wacho ni gibiro dhi e kaunti ma Kisumu e giko dweni e campaigns magi. The highest office in the land has not spoken about this incident in Kisumu. Nor has the minister condemned appropriately what happened to Senator Osotsi in Kisumu. The weight of evidence cannot force the police to act on the gangsters themselves. The gangsters are the masterminds of these, goons. Then there is no law and order in this country. There is no law and order. And the situation is so bad that the people who are behind these goons are themselves in law enforcement. I don't know how bad it can get in a country
when the people who are charged with protecting the public are the ones actually attacking people. Sisi kama Linda Mwananchi tutahakikisha haki imepatikana na hatutaki jina ya watu wa Kisumu itanishiwa na mtu. Wale ambao those small group which was organized by some people who are well known, we want them to be brought to book, and we want to assure the people of Kisumu that upendo ile wanatuonyesha tunakuja 26 we will be there to stand with them na to condemn hii jambo imetendeka tukiwa pamoja. Ogaema dunbura ma DCP Rigathi Gachagua koro wacho ne jonjore mano mamonjo rombe mag kweth makero sirkal tesre gino bila marwakore kaka jonjore. Gachagua wacho ni migao kata mago gino bila mano marwakore kacha kaka jonjore mondo miyo oket picha mano mar nyiso ni jokwed sirkal emanyayo tulo. Owacho mago e kinde limbe mare gwenge mano ma Murang'a kama bende owacho ni jonjore go moko kuomgi siro sirkal. Hii ni serikali. Hii guns inapangwa na William Ruto, Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo. Na vile wanataka ni kuleta confusion. Ndio walete askari waue watu alafu waseme ni guns. Ndio naona Murkomen akisema ati iko shida ya guns. This is Haiti militia style gunism. And it has no place in a constitutional democracy. We call on the international community to take note of the deteriorating democratic space in Kenya and to formally condemn these acts of political violence and hooliganism. Jakom ODM Gladys Wanga oko ni nyaka jotende duon burano kaka jotende duon burano ok ginyaliye mondo mi ng'ata ocha duon burano ka oko ni gibiro tiyo gi yore te mar neno ni ODM oriti kendo miluor motelo ne yiero maduong' ma higa manyien mar 2027. Wanga oko ni ODM duon bura maduong' kendo gae mare mosenindo Raila Odinga ne okete motegno kuom higni 20 duto ma ok ginyal yie mondo mi otug kodgi kendo otug gi duon burano e yo ma ok owinjore. Wanga omedo ni ODM osebedo gi nengo kaluwore gi chung' mare motegno kod kwan mag jood bura mathoth ma ODM tero e od bura mi ok ginyal yie mondo mi otug gi ODM ka owacho ni kata mano ni kata mana lemo mano mag jotend migepe mano mi ODM ok ginyal yudo e yiero mabiro poni ODM ok obedo motegno. Chama warito chama nikech okinyal bede mesa ni digo baka gi wabunge 20 sani wan gi wabunge 100 gi bathe mane momiyo kanye wach moro wuok tiluonga gwambo nikech in gi 100 MPs inyalo katho gimoro e bunge kiduogo gi wabunge 20 kata kombe mwawacho ni wan go kia minister for finance kia minister for energy kia minister ang'o onge ng'ama di miyo wakata chiel ka chama onge gi kombe. En chama ma wabiro defend with our sweat. En chama ma wabiro defend with our lives. Kochuno ni nyaka wachiw. To kidwa chung MCA, idwa chung MP, idwa chung senator, idwa chung governor, idwa chung ng'ata nyaka ibed ja ODM. Ano is our position. Akoro mage joangi kanyo waka oyuyo mokwongo weche manyien mag oyimore kar kairo kamano kuom jogo mondiko no sani Dr. Gio Uma Mako Uma wacho ne oluwo chenro news achiel kachiel e mbui mar YouTube kacha ka entiere boma ma Washington DC e piny Amerika. Erokamano ahinya. Nitie ote machielo madonjo kar kae kawuok kuom obila Shemutho mawacho ni oyimore klewa moro ahinya gi weche manyien mabende donjo kar kae. Aluo news kendo amor nonro mar maota no nyaka tim matut ka nitiere jo sirkal mano ma oyango wachni to chwal gi edo. Secondly akwayo Dr. Olugo mondo mi okonye Ndiru Level 4 Hospital. Wacho ni ero ne omae sha yath onge, ambulance onge, dakteche onge, ward onge, jondiru kagan chandore kabisa. Mogik wasiru ker mondo mi wamed yudo dongruok. Erokamano kuom ote mari mano madonjo kar kacha. Ozum Kapita Migori County wacho ni oyimore nyakle Waluo News e yo makare gi Kennedy Okeyo Jamariwa kod Dan Wood Masara. To wach mauta no
koro kelo mana midhiero ne jowuoth. Wacho ni okoyote bombe mogik ni government CCTV oketa keta e bombe mano miyo konya ne sirkal mako jonjore mathoth. Erokamano ahinya. Oche machalo nyo kar kae ni ane ni yo makare ahinya odhiambo makawuono antiere location dakae ma MC Ochweda jaduong' gweng'. Erokamano ahinya Ochweda kuom ote mari. Faith Ken bende wacho ka nyaluo chenro yo makare kama Nyasaye osegolowa duto kik wadog chien kaka jo Kenya. Erokamano ahinya. Duncan Nyang erokamano wacho ni an arito kari to weche tuke winya ne duoko mar Kogalo to dhi nade odhiambo makawuono. Ankel ni kanya achiel kachiel oyimore an Nabi Wuodo Nguta mano mar wang' neno Ramogi TV Lera inya Migori County kae ago mos ne anyuola mano mar Apondi mano moso jodolo mano Sami Omolo Olem gi mama na Esther nye Kisumo kawa wanenu kae. Wacho ni Kenya tinde odong' koda dondruok gi weche manono. Alo Matoni Omondi kawa Kobala. Wacho ni siasa ni avita hii Kenya yetu. Mano wach mantiere kanya achiel kachiel. Cleo imore chopo na yo makare mos na Amin Carlos kantiere Lendu to yena mondo mi atim mos ne familia mano mar Sam Kadundo mane tiyo Lendu Secondary School kanyo ma Martin Ochieng mano mar Wea. Erokamano ahinya. Dakika osekalo 26 tok sadek mar otieno makawuono yena mondo mi akaw yo masana duogo mathoth weche manyien mago imore kik idhi mabor. Chunyo gandawa ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber ok gin ga gik matek, gina gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Warwaki e penj laktar ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty ntiere. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Machini kino nyakura moge jwangen moro marani kiete karkae weche manyien mago imore odhiambo makawuono ka wadhi nyime kod weche manyien kamoro moro ma intie mendiko no kimiwa paro mopogore opogore weche manyien wadonjo ni odhiambo makawuono. Weche manyien mamoko en ni moko kuom jokanyo mano maduon bura mar ODM kar chung'od bura mano magem onyiso josiasa mondo miyo manyore mano mag tieko pogruok e kindgi mopogore opogore kendo weche mopogore kata kod tulo. Jopinygo bende nokwedo mokalo paro mar moko kuoma jodito mag ODM mar timo zoning motelo ne yiero maduong' mabiro ka giwacho ni mano biro miyo ombulu mathoth nindo e mier. Kuom mano ne gikwayo kuku mar tend ODM mondo miyo oket maino mare tego duond bura mar ODM e kor gwenge. Jokanyogo ojiwo rowere mondo miyo ondikre kaka joluto ombulu mar mondo miyo okonygi e yiero jotelo makare e higa manyien. Kisumu en kama chik oyiene ng'ata to bondo timie ohala. To chik bende oyiene ng'ata bondo miyo chung' to tiyo gi guns.
mano ok en ratiro mar ji mondo ti gi gun. Ng'a leader ok onego bed ni go gi gun the way manyochwa neno kaka igo godo Senator Sosi chande. Ok en gima ber. Anda kwayo johera wa duto ji oti gi jopiny. Ng'ama jopiny oyiero ema ne obed leader margi. To ka duoge weche mag zoning. Zoning aparo ni ng'ama ngore manyalo wacho wach mar zoning. To ng'ama ok ngoro we wacho wach mar zoning. Nikech zoning no kiwacho ni bondo koro weni thuolo. Jomoko biro neno ni diyogi. An anyalo kwayo kijande matindo. Kuom gik moko magitimo ni ng'ato nyalo ga haya gi mondo mi gidhi gi gore kuond moko ni gilaro siling 500 to ng'ano to dhi dak e ode. Ento ogore ni siling 500 kogo otongo wuoyi wadgi otongo mige madongo nikech siling 500. Wakwedo wachno. Jambetri mapacho kae riwruog pinje wi weche mago mag aluora UNEP Mikae Aida Odinga koni ok onyal loso e weche mag siasa masani otwere pacho kae kolero ni en wuon ok en jasiasa. Aida mane loso Mombasa romo mano kelo kanyakla mine manie ohala mano e bwo riwruok midendo ni Kenya Institute of Supply Management ne okoni en midhiero mamine pod ni oketi kendo pok oket kache ong'ala manyime mano mar yudo orage kipimo kod joma chuo ma ikone timore kata obedo ni kwan maromo 30% mano mar ohelni mapacho kae gin mag joma mine manyalo timo orage mopogore opogore mabede migepe mag piny owacho kaachiel koda ka kembe mago mag ji giwegi. When I lost my husband, Honorable Raila Odinga, I was still in the state of mourning. And that was very important to me. And therefore, I was not able to come out and participate in political arrangements that you are talking about. Personally, I'm not a politician. And I hope you know that. My husband was. My daughter is. My brother-in-law is. People around me are. But I'm an industrialist. I'm not a politician. Koke mago motimore Mombasa, piny owacho yango ni opande mano makwan gi oewo 80,000 podo leo e pisegi mano manyanza ni mar wegi poko kawgi. Midhiero makama ineno ka gima neno mabende keto oganda kamarach mar kawo ombulu ne ikruok ne yiero mahiga manyien. Melisenda Dhiambo ningilerno. Kani otwa kod Ramogi TV kawuono, jatatiji apis ndikruok opande mano Regional Registrar Alwora ma Nyanza George Opio yango ni opande maromo 80,027 podo leo e apisegi. Ma kwano magoyo kachopo tarik 10 mapoko kawo Nyanza region duto te 80,027. Opio lero ni e kwanno Kisumu County emotelo gi kwano pande mathoth mapok wegi okawo ka Kisumu oleo gi opande 22,286 kilwe kod Kisii gi opande 14,610. Homa Bay opande 12,206, Siaya oleo gi opande 11,426, Migori oleo gi opande 5,450, kasto Nyamira oleo gi opande 4,047. Wadhi Siaka baba ekuma ambaye Josia winjuru 11,429. Wadhi Kisii 14,610. Wadhi Nyamira 4,047. Jatelono yango ni midhiero makamano thiro yore yudo chenro mamoko mag piny owacho ma idwaro ga upande kaka SHA, kaombulu e kin mamoko ahinya ne rowere. Kuom mano oyango ni gitemo tiyo gi MCAs, ruodhi, jodong gweng' e kin jotelo mamoko mag loch gwenge mar neno ni gichopo e gwenge mar chwalo chenro go machiegni gi jopiny. Koro gimotimo mondo joka upande kose Nairobi gibiro ka to waluongo ruodhi kata chife to gi list gi namba mag simbe mane gichiwo sama ne gibiro ng'ado pande. To wadhi kwende mane ji nong'ado pande go. Jokura dhi, wan jopande wadhi, joshabe dhi gi jo e-citizen. To koro ena tiche mwatiyo. Koro kapok miyo japiny upande mare to ng'ado kura, to ng'ado SHA, to ng'ado e-citizen ekimiye kura. Ewi mano, okaw thuolono mar jiwo jopiny mapok okaw pandegi mondo owuogo chope apise sirikal mopogore manie kor gwenge kod e boma mar kawo opande moseduogo to pod gileo godo. Sama walando
Nyakalondo do upande obiro tema tek ibi icheck ko upande ni obiro to kok iyudo dhi ne registrar mano ng'ama nigi degree mano jalony penje na ng'oma mi upande no leo obro duoki mage biro e kinde mabende sirikal koro kaw thuolo mar golo siem mondo oganda obed motang' gi jogo kata chudhe makwayo gi asoya eka mondo konygi yudo chenro mora mora mar piny owacho. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kokesikana mokele kod Millicent Adhiambo ni duol makedo gi mibadhi pacho ka EACC koro wacho ni gisegoyo okang' maber mano mar kedo gi mibadhi pacho kae kamoting'o duoko mwandu kod omenda sirkal mano kwal kogolo siem kata kamano ni mibadhi pod otedore pacho ka koloso romo mano mar tiego jofwamb weche jatatije mar EACC Abdi Mohamud owacho ni duol no osechopo atamalo 72 mano mar tweyo joma oyud kod mibadhi e thuolo mar higni 2 mosekalo. Cynthia Nyango ni ler mar wachno. E magawa moro e boma Nairobi, duol makedo kod mibadhi pachoka Ethics and Anti-Corruption Commission obagoromo makende kindgi kod jofwambo mathurka e okang' mar medo ng'eyo twake moko kuom midhiero mag kedo kod mibadhi kaachiel kod tiego jofwambo e okenge makare mag chwalo lipode mag mibadhi. E kwayo mare, jatend jochung weche mar od fwambo mar Royal Media Services Linus Kaikai olero ni duol mar EACC osegoyo kenge mak mana ni dwaro to pod nitiere mar miyo duol no nyalo mar mako buche doho kaka okang' mar tieko mibadhi e yo mapiyo. That as long as the EACC has no prosecutorial powers, we are dancing a lame dance. You'll be reduced to calling us here for therapy sessions about corruption. Because we know after here you will not, no media house will grant you prosecutorial powers. And journalists around the room here are very brave people. But they won't help you arrest unless the law is actually changed to allow the EACC to have prosecutorial powers. Olero bende ni dwaro nitiere mag thego lwenje mag kedo kod mibadhi kod siasa kolero ni ma duoko chien okenge mosego kod EACC kaachiel kod neno ni achiji omaki kendo mwandu japiny oduoki. Why is it that our fight against corruption is so much related to our political environment? We need to depoliticize the fight against corruption. And we can do that by mainstreaming the independence of the EACC, so that we don't gather them in a room with full of journalists to plead with us to tell you what you already know. You know there is corruption. You don't need another headline. Eduol achiel, jang'ad bura e doho mar ywagruok Patrick Yagi, mabende olose kindeno, osiro lwedo pach Kaikai kowacho ni jofwambo nyaka koro bed jochir iketo e ler lipode mag mibadhi kendo weg gajore kod jotelo ma mibadhi mako e kinde tijgi mar fwambo kang' molero ni kelo buono chiwo lipot e yo mowinjore. The notion that corruption is bad only if I'm not part of it reveals a deeper ethical failure in which personal gain overrides collective well-being. And if we see how dirty we are, we shouldn't kill the mirror bearer or crush the mirror. We should clean ourselves. Korka korgi, EACC kokalo kuom jatatije margi Abdi Mohamud osiro tijgi kowacho ni duol no oseduoko omenda maromo bilion 7.8 kata kamano olero ni dwaro to pod nitie mar medo jiwo kenge mag geng'o mibadhi mopogore kod kedo kod mago ma osetimore. In the last 3 years, the convictions that were secured by the Commission were 72, and the assets recovered within that period was 7.4 billion, and we averted potential loss of 10.74 billion Kenya shillings. Despite all that, when we conduct our usual surveys that we do annually, we find that corruption does not reduce, it increases. EACC bende oketo ler ni nyaka sani pok giyudo lipot moro amora kowuok kuom od bura mar Senate ewi nonro madhi nyime ewi mibadhi mar mauta pachoka, kendo lero ni gimedo tudore machiegni kod ODPP kod okwach kich e neno ni buche mag mibadhi olu kendo mwandu japiny oduok ne japiny. The media
being the ears, the eyes, and the voice of the people. And we in the EACC, being the enforcement agency, I believe we can work together with the public to ensure that the corrupt do not have a place to hide within our society. Kwayo makende kata kamano, ochwalne ute fwambo kod jofwambo mondo med timo nonro matut e lipode mag mibadhi kendo ketgi e ler maonge luoro moro amora kaka okang' mar thiro teko mag kwalo mwandu japiny. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kuromo jwang kwa dhi nyime kae, wachane jodak, joala kod joriem nyamburko e kaunti ma Migori oseyo piny owacho kuom rem loso olalo maduong' mano ma Migori mane pio ola oketho kendo osebedo kacha ka olor kuom kinde moloyo dwe achiel. Giwacho ni loro olalo no orocho chenro magi mago mag wuoth. Jo Juma nigi mathoth. Kinde maromo dwe achiel kod juma achiel osekalo nyaka ne olalo maduong' chuo ma Migori lor bang' pio ula ne ywero bath olalo ni ma itiyo godo kod jotielo. Bedo ni olalo ni matudo sub-county ma Suna East kaachiel kod Suna West kendo ema nyamburko matero mwandu e pinje kaka Tanzania kaachiel kod Kongo kod mamoko tiyo godo osebiro kawo lor kuom kinde osekelo pek e yorego mag wuoth. No winjo ka jomoko lose mathis no kwana ng'ama nolose malong'o ahinya. To bridge ni e gimoro amora Migori mutudo West gi East. En be mutudo kata Tanzania gi Kenya gi Uganda. Kendo gik ma bedo imported kata exported nyaka lugo kanyo. To wabedo gi luoro ka koro sani daraja nyaka ne kethre. Jowage ling thi. Daraja cha en key thing ma konyowa e Migori County kaeri. Koro wakwa sirikal. Tafadhali utim mapio pio mondo konywa. Lime kaka gibiro gitimo window shopping to pok waneno impact moro amora mogikawo. To kidhi e kanyo cha kaka dhano thoka because of the accident. Kol lori odonje od ng'ato. Nyaka sani nyamburko duto luwo oko mar chuny boma Migori ka gitiyo kod yore mabende jorie nyamburko wacho ni boyo kendo ok gin yore mane olosi mondo koro tigo kod nyamburko madongo mating'o sigo kaka lochego mag chakla. Miyo kapok watimo kawo action e lwetwa, kapok wakawo action kaka jomatatu, nikech wabiro kawo action kama ok nyal lose wachni gi wabunge mawa to wakolo fujuok. Sani dhi kwawa 31,000 pasako midhi kwawa sani wadhi gole kanyo ka straight to kuti. Atadwa kwayo Dr. William Ruto kaka president mar Kenya onge tiende mondo ne ko dhano chandore malich kama gigi minyal losi ke sani already koth osedok piny. Jodak e boma Migori kawo tele kod George Rarieda wach ni ogimor ka apaya mawuok Midoti nyaka Kawa Junction kod apaya mawuok Migori Posta nyaka namba kawo kalgwego mag Kawa sani kethore nikech itiyogo kod loche madongo moting'o sigo nikech piny wacho serem e loso laloni ma Migori. Yorni is not standard kaka okowinjore geche ma dhi Tanzania ka ringe nikech geche ka dongo. Koro be gichagi kethunwa yu. Serikal tafadhali saidia. Hii daraja en daraja ma duong' kendo en daraja ma wang'iyo gi wenge waduto. Sani kaka daraja no pok olosi kendo kethore, iyudo ka feeder roads mane okete along the town okethore saidi. Koro kolos daraja cha odhi easyen transportation nikech geche madongo dongo makethonwa koro ndara ma connect county government ka irini ok gidhi luwo ka iri to gidhi bedo safe. Jolem nyamburko gi wacho ni okon gi ni dhi loso laloni ka pi osedok piny e aora ma Migori ka bende ok ging'eyo gimomiyo chenro mar gere koro pok ochakore ka pi to osedok piny. Pi mane giwacho pi osedok piny sani koro tijno nyalo tiyore kaka ne gichokore magiromo ka gidhi pogore telo mag ODM ma ng'ato okawo kom, ng'ato okawo goro, ng'ato okawo treasury to giwuodwa no giwinjre. Gichak giromo mondo giwuok together, gimak lweti gidhi Nairobi ni rais, gipenj rais kaka inyalo los daraja ma Migori mondo gilos daraja mapiyo kapok wakawo action mar tamruok golo osuru. Piny hinyore. To gima chal kama en gima sirikal owinjore otim mana gi wiye. Mok japiny owinjore obede media kasika wacho wechegi duto seche. Akwayo mana Dr. William Ruto is our president of Republic of Kenya. Nyithinde ok dang chandre, ten gi sector, en gi jotelo duto te mobede that department. Wakwayo mondo gibi mondo gilosnwa daraja no immediately effect. Ka opogore kod keto pek e yorego mag wuoth, jodak ma Migori wacho ni bedo ni olalo ni maduong' ma Migori pok olosi
bende osethiro chenro mag ohal bomba Migori ka gikwayo jotelo maneyier e kaunti ma Migori mondo koro dhir piny owacho mondo loso laloni. Sama bridge no koro onge, wasafa hala mar business mar matatu en orumo. Sani ke dhi stage kama onego bedi bese geche pakie ma sirkal mar kaunti ong'eyo gari onge kata achiel. Kidhi posta ground kama onego bedi stage nitie ma geche pake gari onge nikech ang'o? Nikech geche te obiro moloso stage gi jomoko mokwang'eyo e daraja ka ema koro ipenge junction madhi Ombo. Nosemiye report sama nobiro Migori County. Onego bedi wabunge wagi fuato gino. Onego bedi ni governor wa fuato gino. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mara nigi boydo resruok mochwere ma ojodak e kaunti ma Migori. Kamachelo eni familia moro mar Ja-Kenya mano ma jariemb lori mag safar maboyo miluongo ni Edwin Njuguna ywak ewi nek makoch mar jagono e piny Kongo. Yangore ni anyuolano ne ofwenyo wach mar tho mar wuodgi mana kokalo e mbui. Ojwang Barcelona nigi lerno. Familia mar Edwin Njuguna mane en jariemb loche madongo mating'o osike kowuok Mombasa machopo e piny Kongo wuoth mar bor kilomita 1642 nikod chuny lit tok nyathigi negi e yo ma ok owinjore. Nilianza kuongea na yeye tarehe 2 akilalamika ya kwamba gari imeharibikia mahali pabaya. Sasa kukuja kujua, tulijua kitu saa 10 ndio tukaambiwa kweli tumepigiwa hiyo picha, tukaona picha ndo tukaona mtoto ameanguka chini. Tukaona kweli mtoto wetu amedungwa kisu, mtoto wetu amepigwa risasi. Hizi zilikuwa zimemfanyia. Ndalo achiel kende kapok simbe osim, ne owuoyo kod nyathi watne moro ma odak Mombasa e simuno. Kane giloso, Edwin ne owacho midhiero ma okadhe. Loche manoting'o osigo kowuok Mombasa ne okethore e gweng' ma Bunia e piny Kongo. Jal mane otero ne misigo ne ok onenore ka kony be ne ok ochopone. Ona masaibu yenye imenipata huku, barabara ni mbaya kabisa. Gari jana ilikatika, trailer ikadunga chini. Sasa hivi nalindwa na wanajeshi. Jana karibu nipigwe na watu walikuja hapo na mapango wanataka kuniibia. Bahati mzuri wanajeshi wakakuja juu niko kwa kichaka. Sasa ndio wananichunga. Mwenye mzigo alikuwa amesema atakuja na gari nyingine wabadilishe mzigo, then hiyo trailer ichomwe. Sasa ndio naangojea mpaka saa hii. Tokne ka kony ne ok ochopone, Njuguna nodhi ir jolweny piny Kongo mondo miya rita, ka wachore ni ne gikawo omendage kendo weye. Ka onge kony moro amora, wachore ni jonjore nogoye kendo negi. Gik mane nitiere lori bende nokwal ka ringre ne owite bungu. Joriemb lori mamoko ma Jo-Kenya ne oyudo loche tok ndalo moko kod ringre ne ka owit mabor kod kama ne lori oyude. Hii gari ika hapa hivi namba KDJ 040C. Dereva inasemekana ameuawa, amekapa kama siku 3. Kampuni ndio hiyo Atlas Ma Company. Maiti iko ndani kule, hatuwezi fikia. Jamaa ameoza kuoza kabisa. Kaima nigi chako manyo familia mare kokalo WhatsApp ka gimanyo joma nyalo ng'eye. Familia mare ne oyudo adieri mar tho mare ndalo 10 tok thone. Gisani onge wach moro amora ma sirikal betre kata wuon lori osewacho ewi thoni. Ringre Edwin nitiere e osiptal maduong' mar Bunia Kongo, ka loche to pon nitiere kama ne onege ka familia mare pok oyudo kony moro amora. Okenge magwa mar manyo kambi lori ni ne ok onyuolo lemo moro amora, ka familia mar Edwin Njuguna nigi kwayo achiel ne sirikal mondo duok ringre Edwin pachoka mondo giiki. Mtoto yangu ako huko, hata ambapo ndio majeshi ya huko walikuwa wanasukuma tangu Jumamosi na Jumapili wakitaka ati niwapee ruhusa wazike. Lakini mimi kama mwanadamu ama Mwafrika ninaona ugumu, mtoto yangu hawezi zikwa nje. Kuna mwenye alikuwa ametuma Edwin Kongo. Na ninalia tu kwake, akuwe tu na huruma ya mzazi, anirudishie mtoto yangu hapa. Ojwang Barcelona, Ramogi TV, Nairobi. Nwach malich ahinya kendo malit ne anyuola nyingino nigi boyudo ratiro margi mana kinde magidhi nyime. Wadhi nyime ka kod wech manyien ni
Bende isewinjo nying kod sigand gweng' mano ma Wathorego mayudore e kaunti ma Kisumu. Mae ma kawuono Millicent Adhiambo ikonwa e chenro mar ng'e gwengewa. Nyakwaramoge Ajwang' endi chario manyien kendo akaw thuoloni mar wake ni machiegni e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Ka jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyondore mana e kaunti ma Kisumu kuma owuok e sub kaunti ma Seme e gweng' ma Luala Kombija, Ofuyo ma Odhio Pio e gweng' ma ong'ere ni Wathorego mayudore e sub kaunti ma Kisumu East. Ka iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Wathorego, ang'o mabiro e pachi madine mi chak gweng' ni Wathorego? Nyakwaramogi kwa chako mokwongo wakawane pa jogweng' gi nyiswa ni to ginto giparo nade ni ang'o madine mi chak gweng' gini ni Wathorego? Ne wang'e ni en Wathorego nikech wan kaka nwadongo nwawinjo ni Wathorego, koro nwang'eno reke ne ng'eny, gik mirege, gik kuonde mirege, mashinde ge emomiyo niluonge ni Wathorego. Jodongo ok ing'e ni chon ne ji oherore. Jodongo chon ne ji oherore. Koro kae ne nitiere kamoro ni madhe kong'o malo kamoro kachacha busa. Koro nying busa mane madho kanyono ema nokelo chak jaduong'no ni Wathorego. Gimomiyo iluonge ni Wathorego, okay, ka watemo penjo jodongo moko wacho ni nikech aora man kanyono dho ji wache mopogore opogore. Koro pod watemo ng'iyo nang'o omiyo nyingni nobiro ni Wathorego. Kipenjo ng'ani wacho mopogore, lakini because of aora man kane, wath man kanyono, jomoko wacho kamano. Koro gweng' nochako Wathorego chon gi lala matin. Dhoge kamoro kacha ne nitie masin moro mane ringo gi pi. Koro niluongo ni Wathorego mar Wahindi ni sechego. Koro kobedo ko Wahindi go bende dar, to koro nyingni nomiye nyingni wadhi Wathorego. Wathno ne en masini ne momiyo nokelo nying mar Wathorego. To wath bedo wath aora, but koro masin mane Wahindi oketo mane rego no ema nomiyo chaka wadhi Wathorego. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' ma Wathorego oselieko kotenore kod nono mar nying gweng'ni, we koro wawinj anena nadieri mar kuku mar wach ni kanye kotenore kod gima nomiyo ochak kae ni Wathorego, to gweng'ni ne ochakore nade? Koro gweng'ni kaka nochake ni Wathorego, nitie jaduong' moro malo kar kae iluonge ne Orego Kojany. Wuon jaduong'no niluongo no Jany. Koro kaka omiyo noluonge no Jany no to mano to kang'eyo, lakini from Wathorego to ne iluonge no Orego. Koro nitiere dho wath moro kar kae dho wath mwantie go kar kae iluongo ni wath mar Orego. Koro kar kanyo ne man jaduong'no ohero luokore. Dho wadhno en owuon en kende mano luokore. Maka ni luokori to ni kwala luokruokne. Kech ne en jaduong' maler ma kochako rudhore otieko gimoro 3 hours kapod oluokore aluoka. Ochako gi tiende, koserudho tiende korko odonje dende. Kosetieko korko dhi dala. Maka nowuotho to en jaduong' mana kamonyono ong'iyo ang'en kamonyono nyono mos. Chon kar ka niluongo ni daraja. Nikech ne en daraja ni mane ndara mokwongo. Koro kane olos kar ka tiluongo kar ka ni daraja. Ma en nying daraja. Koro Wathorego not koro Orego wuono Janye mokele emo madho daraja. Koro ng'iyo ni kar ka en Wathorego. Wadhorego. Koro nonego biluongo ni Wadhorego kama Orego luokore. Gweng' ma Wathorego humbe landore kod weche kata timbe mage. Gimong'ewago kaka jo Wathorego en ohalni matindo tindo. Sana e chiro ka sani nosegernwa kuonde miuse ka. Chon kane wadongo ne gin mana dukni moko mag lolo. Sani wantiere gi stima, inyalo dhi cyber wan go machiegni. Gin johala, tie johala macha uso pi, moro uso lewni kacha, otende ni kuonde gi jopeng, kang'o gini go jotweng'o gi ng'eny. Okay, gimitimo kae maduong' en ng'enyne en ni igolo kuoyo piny kanyo. Ji ong'eyo kaka area ni en area migole kuoyo. Niang' be wapidho, ong'e kaka jopith mag niang'. Aeto gi biashara matindo tindo ma watimo. En ni Wathorego ni oriwo dhoudi ka higni 4. Kadero, Kamenya, Konya kod Kaburu.
kar kaendi wan wahero pur. Kar kanyo mombo landrego wahero pur. Avocado ntiere mwatero nyaka town. Makichiew sa 11 jomikuongo romogo en mana mine. Wan chuo wan owuok gimoro sa 12 kwadhi tich. Joma mine wuoga sa 11. Idhi nwang'ogi ka gin gi avocado girie town. Chakre Kondele kacha chaka girie town. To gin dongruoge mage magweng' mawatorego osenyuolo e ngima jodak makae. Skunde ma wan go, wan public schools ma wan go to within ka onge. Nitiere mana wan go machiegni gimoro 100 meters koa ka skunde adek. Wan gi Kianja, wan go Buolo, wan ga Lango, Angira bentie bathe ka. To gina machiegni. Yeah. Osuptal wan go Buolo malo ka ok bor. Wan gi Disciples of Mercy dispensary ni piny kae. Kata Gita wan go malo ka. Apeni wantiere go en mani ok gibecha ahinya. Apeni wan madonje iye kuon gi area MCS wasebedo kwa complain sana mowuok e kamwa chung'eni nyaka kamoro malo ni Riverside piny kocha cha. Wathorego ka gima hinyowa dhano ng'e mang'eny. Jok moko loko gi gik lwetgi. Koro ing'eni tamo jomoko man gi lwetgi nono gi. Ng'ato ok nyal loko malong'o. Kata mwalo kacha muhindi nosekelo wholesale. Muhindo dhi gi dweche adek. Gima riyo muhindi wan wakia. Ka kata ng'ato yawo ohala ok dhi mbele. Koro mane sida mantiere Wathorego ka. Wathorego dikoro chiro maduong' nikech an onyuola higa mar 78. Ma kata ndalo nitie malo kucho. Kae mana bire ka jawan arego ka. Anyiewo gimoro amora ka. Sani kura dhako moti. Atedo piny mar Ugenya okwala. Tadak e iye ka. Tarom kama to onge dongruok. Dongruok onge iye ka. Dongruok mosemedore en mana permanent buildings gi. Ba samane gine ute moko monoger mathindo gebo mathindo. Yore to richo. Yore to ok dang' awach ni beyo. Yore to richo. Skunde wantiere godo maber. To yore madonje skunde go kende maonge. Osiptal wantiere godo. Kata obedo ni Wathorego osenyuolo dongruoge achiel ariyo adek minyalo kwan, rem kod kwayo mage ma jogweng' makae ni godo magigombo ni omed kele gweng'ni mondo Wathorego odongre ometni ochal kod gwenge mamoko. E Wathorego kae mondo sirikal okonywa. Insecurity nitie makata area chief ong'eyo. Dukni wagi ok wan safe. Sama tin iwinjo ka duk okwal gotieno. Security light wan ibok tiga 24 hours seche moko ti. Koro yudo ka kelo tich bedo matek gotieno. But arita mar kwe ok ber. Kata mana loan moko ma ji wuotho go e chirni mondo mi kata ji kaka mon ka nitie nyaka mon madoma na niya mondo yud mana pesa ohala no onge. Kata ana wuon nyado niya kata kano kibuoke mine koth goma kaka mine timre onge. Kolosnwa ndara to gi chiro ni obro dhi mbele maber kabisa. Mar ariyo skunde omed gernwa olosnwa gi yo maber kabisa. Jotendwa ma wayiero gi moko osebedo ka gidwa diyo ahinya in terms of maendeleo. Koro wakwayo ni mibro yier kata matiyo gimede ng'iyonwa yore mag maendeleo ka gitudore gi president moseyie tudore kodwa ka kelonwa kony. Chiro nochakre 2007 to kaka ntiere pok orwake. Chiro pok oyaw nyaka sama wantigodo kani. Koro to ka koth chwe bende kata kigoye picha tida ka koth chwe gomon saidi miyo kata bodo ok nyal boke ka koth chwe saidi. Koro wagombe ni mondo loknwa go kete permanent kaka sani chik masani igero block bed modern market. President emo nyalo kwayo. Nikech MP kwayo to MP gimo wacho no aonge. En kano timo campaign owacho mana ni sina baba sina mama sina matino nonge jonyuolge ka gima koro nyalo timo ka koro onge. Membe nwa sawe kamanendo. Men gima koro nyalo wacho koro en mana koro wacho mana president Ruto ni en man koro nyalo loso no wanga yore gi duto te. Nyakwara mogi ajwang' mana kamano gi kanye mwachopo godo. E giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa amor nikech sani kalimbe oteri Kisumu East e gweng' ma Wathorego to ing'eyo gimomiyo Wathorego ne obedo Wathorego kendo kaka ne ochakore omiyo kik idhi mabor. Med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae masingoni kendo ni juma manyien bende aduogoni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Nyakura mojong koro wang'eyo kama Wathorego en kendo nyinge ni Wakanye. Wakawio masani kik idhi mabor.
building, then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Yesu mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, leo amefufuka. Piga vigelegele, piga vigelegele, leo amefufuka. Kupata wimbo huu leo kafufuka kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni weche mag tuke. Madina Okot, jatugo mawuok pacho kae kendo tugo tuke mago kapu, ondiko historia kaka jatugo mano mokwongo e round mokwongo yier mano mar donjo e lig mano mar okapu mar Wakeini e piny Amerika. Madina mane onyuole gweng' mano ma Mumias nochako tugo tuke mag okapu e sikul mano ma Kaya Tiwi, ka bende oseting'o nying Kenya e tuke mag okapu. Jotugo adek koni gi koni e piny mano mar Amerika. Okot nochako sombe mbalariany mano ma Mississippi kapok oriwore gi mbalariany mano ma South Carolina. Okot koro donjo e tim mano mar Atlanta Dream kama obiro dhi e nyime gi tuke. I honestly didn't see myself being here today. 6 years ago, I had to act like I was behind, and I had to be obsessed with details, putting in extra work, and just being able to ask questions and learn from experienced players that were around me. Kamachelo tim nyidendi mapacho kae matugo tuke mago opira. Junior Starlets omolo pacho kae midhiambo makawuono ka giwuok e piny ma Namibia. Junior Starlets noloyo tim ma Namibia gonda 2-1. Tielo mokwongo e tuke mago mag manyo tiko tuk pinje mangima. Jotugo mantie hika matin 17. Timno ne itayo kata kod kocha Mildred Cheche, mano ma bende biro timo ikruok margi ne tielo mar ariyo ma ibiro bagi e lap ma Ulinzi Complex tarik 18 dweni. Tuke magosiep mokelo kanyakla timbe 4 mago mag Wakeini. Harambee Starlets Australia, Malawi gi India chopo e giko odiochieng' makiny kama final gi tugo mano mar lalo thuolo mano mar tieko namba 3 ibiro tuge lap manyayo. Tim mar Wakeini mapacho kae Harambee Starlets no dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne finals e kind giko tim mano mar Australia kawuono. Kenya noloyo India e nus finals e kinde ma Australia noloyo Malawi. India biro rakore gi Malawi mano e laro thuolo mar namba 3 motelo ne final ma ibiro bagi midhiambo makiny e kind Harambee Starlets gi tim mar Australia. Kamachelo tuke mag UEFA Champions League tielo mar ariyo mag quarter finals ibago otieno makawuono. Club ma Liverpool manolo gonde 2 kuom 0 gi club mano ma PSG e tielo mokwongo nyaka lok coach
nyaka lok loch kendo lo PSG gonde 3-0 mondo mi gibed gi thuolo mar donjo e nus final. Odira mokalo Liverpool noloyo Fulham gonde 2-0 e tuke mago mag adhula mago mag piny Ingereza. E tugo machielo klab mar Atletico Madrid biro rakore kod Barcelona otieno ma kawuono. There's going to be next time. There won't be an next time, trust me. Nyakura mag jogi neno kacha weche matuch odhiambo ma kawuono en ni nengo mano mara mauta kata nengo modhi omedore. Wach mabiro kar kanya kura mujwa mwedo sani nengo mano mag mauta, mano mar diesel kod mano mara petrol odonjo e siling 200. Koro kama e kaka gintiere en medruok mano mar lita kuom lita ka lita mano mar petrol omede kata kod siling 28 ka machielo mano mar diesel omed kata kod siling 40. Nyaka sani koro nengo mano mara petrol dibedo kacha siling 206 gi tonglo 90 kod 7 ka diesel dibedo kacha ka iuso siling 206 kod tonglo 80 kod 4. Mauta mar taya dibedo ka iuso siling 150 kod 2 tonglo 70 kod 8 mano kuom lita ka lita. Mano kochakore odiochieng' makiny. Mano lendo mochaka wuono are saa 6 kawuono gotieno gidhi bedo kata ka lokruok ma kamagi nitiere. Nyakura mag jwang' mago weche motuch kendo modonjo kar ka en gima oganda osebedo kata karito kuom kinde ni to nengo mag modhi dhi chalo nade. Nyaka sani nyakura mag jwang' nengo mar mauta mar petrol en siling 206, mar diesel siling 206. Mauta mar taya kata kerosene bende koro dhi bedo kata kiuso siling 150 kod 2. Wadhi chiwo odiochieng' makiny ka wachoko pachi ka wan e kor gweng' kendo wamedo mana luwe achiel kachiel. Mago weche matuch kanya kura mojwang' mondo yud mathoth lu Ramogi TV mano e konde mag mbui mopogore opogore e Facebook, X kod mano ma Instagram mondo yud mathoth kotenore kod weche makamagi. Bende inyalo yudo thuolo mar mondo mi ineane achiel kachiel mbui mar Citizen Digital, ineane kaka wach ni bende donjo, isomo gik mondi kar kacha achiel kachiel mana ka wamedo mana yudo gi kae, mana ka wamedo mana fuono ni gigi kaka wamedo yudo gi. Mane makelo wa giko mar weche manyien to ote modonjo ka achiel mada somo oyumre Cleophas daraja ma Migori dwaro urgent attention. The other roads mantie kacha are not meant for heavy commercial vehicles. Wacho ni kendo gisekethore marach. Mano ote mar John Opio kentiere Migori County odhiambo makawuono. En geno mara ni jotelo winjo ote ma jopiny ochwalo e weche manyien ma wakelo ni makawuono mag duol kod ma oyimore. An mane makelo giko mag weche manyien sa osekal dakika 8 tok sang'wen mara odhiambo geno maro tieno makawuono kae. Asebedo kae kod jaloko mara na wantika kod Wilson Ochuka. Ne in mibedo kodwa jok mantiere Kiru mar 2 kod kanyo kod director Alex Obado Woyoma kachiel kod ka jogo duto mochoko no weche manyien e kor gwenge. Are okinyi makawuono nyaka sani makor watieko poch gi pak. Nyasaye mondo miyo ritu, omiyo ngima makare, ubed kod jogo muhero, wach gigo muhero mabecho mar mondo ubed kod otieno makare. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kor mukeo nyaka chisango, oriti masani otieno makare.